Happy New Year, Nyakwaramogi Juang, kamora mora maintiere, odiochieng' makawuono, ang'eni mae odiochieng' mokwongo ma wariwore kodi e TV Maramogi, eche makelo ni weche manyien, mago mag migago. Kawuono ma en chieng' Ngeso, tarik en 3 dwe mar 1 higa mar 2026. Kamora mora maintiere Nyakwaramogi Juang, ageno ni ne yawo higa e yo makare, kendo wamedo duoko ne Nyasaye erokamano ahinya kuom tayowa nyaka e kindegi. Erokamano ahinya kuom yiero TV Maramogi, en weche manyien mag migago odiochieng' makawuono to mokwongo magi thuond weche ma wamiyo pek. Ji 13 owito ngimagi e masiche ariyo mopogore mag apaya okinyi makawuono. We are talking of 2 Kenyans who are trapped in this building. Families and friends are in agony. They can't sleep. Chenro mag reso ji manyo otoruombre kuom gi South Sidhi nyime ka jatend migao mar jotij serikali Jofiruku olimo kar masirano. Na vile kaunti ya Siaya ikapewa shilingi 2.2 bilioni 2.2 kuunganisha stima kwa manyumba karibu 20,000. Jatend migao mar teko Opiyo Wandayi okoni serikal oketo budget mar bilion 2.2 ne keyo sitima e kaunti ma Siaya. Nyakwaramogi Juang par ni nyalo ndiko na kichwalo paro mora mora kokale na mbwa mar ote machuo kari 36000. Weche makamagi be ni nyalo neno achiel kachiel kokalo imbui marwa mar Facebook ibiro yudowa Ramogi TV. YouTube be ni nyalo neno weche makamagi achiel kachiel Ramogi TV Kenya. Ber koda nyaka igiko mag weche manyien mag migago. Nyinga Joyce Oduor. Ji 13 owito ngimagi e masira mar apaya motimore e gwenge ariyo mopogore e pachoka okinyi makawuono. E masira ma otimore Kikopey, trailer ne otuomo matatu mar Great Rift Shuttle, mabang'e ne odhi otuomo trailer machielo mane rik nitiere mbele mar matatu no. Ji 5 owito ngimagi e masira no. Masira machielo notimore gwenge mag Katumani, wang'apaya maduong' ma Nairobi Mombasa, masira mane ojuko bas kod matatu, kendo ji 8 owito ngimagi e masira no. Ji 7 mane oyudo hinyruok e masira no yudo thieth e od thieth ma Machakos Level 5 Hospital. Sirikal koro oyango ni ji 2 kende ema od orofa ma oluar South Sea odinonegi ma ok ji 4 kaka negi lieko. Jatend migao mochung' ne jotije piny owacho Jofiruku oyango magi kaluwore gi nonro ma otim ne tipo mag wang' dede manyiso mana ji 2 kende mane od orofa no oruombore kuomgi. Bende sani koro yangore ni od orofa no mane owacho nyoro ni en ot man kod orofa 16 tok nonro sirikal olero ni odno ne en mar orofa 14 kende. Pedestrians, and it is confirmed from the CCTVs that they were not trapped in the building. We are talking of 2 Kenyans who are trapped in this building. Families and friends are in agony. They can't sleep. The documents which we have from the county government, Nairobi County government, from the State Department of Public Works, the approval document which we have, there are still some issues which are not very clear in terms of whether the regulation were properly followed, why is it that the stop order which was issued in August 11, 2025 was not followed. There are people who are questioning about this and why, but we want to urge and ask NCA that even as this disaster, we continue with the rescues here, we must continue and check what is the state of other buildings around this place so that we avoid such disasters. Nyakwaramogi Juang odiochieng' makawuono jafwambo marwa Walter Nyambaga nitiere e alwora mar South Sea bore Nairobi ka kama odno noruombore kendo bobedo ka watudore kode kinde mwadhi mbele kod weche manyien mag migago mar mondo mi onyiswa ne ler mar weche gi e kinde ni seche ma chenro mano mar manyo kata reso jogo ma odno ne oruombore kuomgi
pod dhi mbele. E weche mamoko en ni nyithindo manyiri maromo 120 ma osebedo ka odak e kar jot mano ma Komotobo e sub county ma Kuria East bang' ringo nyange oduok e miechegi ma otelo ne yepo mag sikunde e kinde ma pod luoro nitiere ni thothgi kidek chuno kod nyange ka moko bende nyalo yudo midhiero e chopo lek mag gi mar somo. Jafambo marwa George Juma miyo walerno. Bang' bede kar jot mako jolo mar Komotobo Manatha Mission kuom kinde mar dweche 2, nyithindo manyiri mane oringo nyangwego ma Kuria e giko mar higa mokalo ne owe thuolo mondo kodgi miechgi mondo giikre ne yepo mar sikunde. Nyithindo manyirigi ne omi kony mopogore opogore ma oting'o buge mag somo, taulgo mag rieko kod moko madhi siro somgi kod rogno ma mi contract. Kada bed ni gidok e miechgi kuonde mane giringe nyange, luoro to pod thoth ni dek moko kuomgi pod chun kod nyange ka moko bende koro dek lek margi mar somo koro ni pi bang' jonyuol gi ramo ni ok duokgi sikul nikech ni giringo nyange. Wanapokuwa wamekimbia na kukataa ukeketaji wanapata shida katika upande wa kulipiwa school fees na mambo mengine mahitaji ya msingi katika maisha yao. So tunaomba kwamba iwapo tutapata nafasi ya shirika amba mtu ambaye anaweza akasimama na wasichana kama hao, wapo wengi ambao wamejitokeza kwamba wanatoka katika hali ngumu na pia wanahitaji msaada ili kwamba waweze kutimiza ndoto zao za masomo haswa. For the period, but actually they are going back to the same parents who wanted to circumcise them. So we are not sure whether some of them are going to end up being circumcised. That is not known because nobody follows up that. Very important to have a permanent government rescue center. Jatatinyo rogno mami kontrapi county ma Migori Koleta Bwai wach nitiere moko kuom nyithindo mane oringo nyange ma osechopo irgi kawacho ni jonyuolgi odagi ni koro ok nyal siro somgi nikech nigiringo nyange. Mmoja ameweza kutupigia simu kama mi contract. Tukajaribu akafika hapa Komotobo na hata kikani hata kwao. Kwa hivyo tunakuwa na hizo challenges sababu akihitaji anahitaji kwenda shule, anahitaji kuhudumiwa, ana haki pia ya kuhudumiwa. Ningeweza kuomba kwamba serikali iweze kusimama na hawa watoto. Tuweze kuwa hata na rescue camp, hata kama ni moja Kuria East, moja Kuria West. Inaweza saidia sana. Jokedo kod nyange mag nyiri e kaunti ma Migori wacho ni gima duong' ma onego tim kod piny wacho en gero kuonde jot manyiri ma oringo nyange nyalo dakie kendo migi kony duto kod piny wacho nyaka chieng' gitiek sombgi. Pata watoto kutoka katika sehemu ya Ntimaru ambao katika koo zote za Kuria wao ndio wamefanya hiyo tohara ya wasichana watoto wa kiume. So kuna wasichana ambao wamekimbilia katika kambi hii. Tuna wasichana karibia 120. Lakini kama serikali, hata kama ni wabunge wangesema kwamba acha tuchukue hata CDF, tuweke hawa watoto mahali ambapo inaweza kuwa rescue. Na rescue sio kwamba ni hawa watoto peke yake kutoka kwa FGM. Kuna issue ya gender based. Hivyo tunaomba kwamba serikali iweze kusimama kama inaweza kutupea hizi rescue 2. Hata kama itakuwa moja, hata kama ni Migori County, lakini watu wanaweza safirisha watoto na waweze kufika mahali ambapo wako safe. Coordinator mami contract kendo jakanyuma Pan African Women Association e piny man Norway Benta Dhiambo wanye gisetemo dhiro piny wacho mar Kenya mondo koro ger kuonde jot ne nyithindo manyiri moringo nyange kata kamano mai koro pok otimore. We have been asking and also asking the government to come to rescue these girls with the permanent rescue center. It has not come to be there now. They've been using these temporal centers, which is not very good because after they are sent back home, they are not still safe. Adhiambo ni bedo kor kar jot ma nyithindo ma oringo nyange nyalo dakie nyaka chieng' gitiek somo kende ma dhi bedo yo makare maneno nyithindo manyiri ma oringo nyange odhiyo kod somgi nyaka gitieko. The importance of government rescue center is a center where they can go and stay for longer periods and go through education and are done with the education with support for the government or with those who are willing to support them through education. So it's a center where there is no threats, there's no going back to the society and also facing the circumcision. So George Juma, Ramogi TV, Migori. Kweth maketo sirikal tesre osingo mar medo riwore motegno e dwaro margi mar golo jatend piny William Ruto e telo ka giseyo Ruto kuom tiyo
kata kuom miyo uchumi mapachoka obed marach, gino magiwacho ni dwaro kweth maketo sirikal tesre obed motegno kendo maonge luoro. Kagiloso kwanza e kinde finals mag tuke ma obagi gi gavana ma Trans Nzoia, jotelogo owacho ni keto sirikal tesre nitiere e pen chike mapachoka. Giwito oko weche maliekore ni gisoko kata gisiko ka gisoko jatend piny owuon, kagiwacho ni gino magitimo en kwero chike maricho kod telo marach, kagiwacho ni mano emanyalo tego demokrasia e pachoka. Bende gimedo ni gibiro medo chung motegno motelo ne yiero mar higa manyien, kama gisingo mar yango jal mabiro fwadho bandera margi e higani. Kama tunataka tutoe hii Kenya Kwanza kuongozi, we must remain united kama ile opposition. Hatutaki mgawanyiko, we must remain united, tutembelee pamoja. We in the opposition are going to die together or we will hang separately. Hiyo ndio message Mheshimiwa Matiang'i ameniambia. Tukisema iko matatizo Kenya is not because we hate Ruto. We just hate the way he's running government. And all of us belong to this country by right. Hakuna mwingine atakana kupimia mwingine hewa katika taifa la Kenya. This one I'll tell them until my last breath. Sitaomba mtu ruhusa kuwa katika taifa la Kenya. Na sitaomba mtu ruhusa kuongea masuala ambayo yanahusu watu wetu. Wale tudanganya. Saa hizi rais amekuja hapa, mambo ya capitation ilikuwa 22,000 watoto wa secondary school. Hawapeani capitation. Imekuwa ni jukumu la governor asipopeana basari watoto hawasomi. Sasa leo hii hiyo capitation ambao wapeani wamepunguza mpaka shilingi 16,000. Sasa mtoto akifungua shule, wala ambao mnakula chapati saa hii mjue. Mtoto kama kwa day school unaenda kulipa fees. Wajana ile ya ugali mnalipanga ya lunch. Utalipa ile ya lunch hiyo na utalipa school fees. Jatend migao mar teko Opiyo Wandayi oyango ni sirikal oketo e budget bilion 2.2 ne keyo teko sitima e kaunti ma Siaya. Koloso e kar chung'od bura mar Arieda, Wandayi oluwo ni sub-county mar Arieda bende gigeto tudo familia 4,000 gi teko sitima kaka yor jiwo yuto kod ngima mar jopiny. Wandayi okoni sirikal oketo maino e neno ni gwenge ma Thurka obedo kod sitima ka olero ni gitiyo machiegni kod od bura mamalo e neno ni budget oket ne chenrogo. Kwa mara ya kwanza vile Mheshimiwa Otiende alinena, hii constituency ya Arieda imewekewa pesa kupitia bunge la kitaifa shilingi milioni 357 kwa ajili ya kuunganisha stima kwa familia karibu 4,000. Na vile vile kaunti ya Siaya ikapewa shilingi 2.2 bilioni 2.2 kuunganisha stima kwa manyumba karibu 20,000. Tukiendelea mbele tukupitia bunge tutaweka pesa nyingine ili ikiwezekana wakati tutakapokuwa na kura ijayo iwe kila kijiji imepata stima. Na lengo ya Mheshimiwa Rais Ruto ni kwamba ikiwezekana zaidi kila boma iwe na stima. Na ikiwezekana zaidi kila nyumba iwe na stima. Arieda is one of the places with the lowest reach of electricity in this country. And therefore it requires affirmative action. We thank Waziri and we request for more allocation because the over 300 million will let about 4,000 households. But the households that are lacking electricity are well in excess of 50,000 in this constituency. Obila Manandi otimo apedha mar kedo kod ohand kong'o ma ok opuodhi e sub-county ma Chesumei ndalo manok bang' jatend piny William Ruto lando ni sirikal dhi medo maino e kedo kod kong'o kod yedhe makelo mer pachoka. Magi timore kaluwore kod ywak ma jopiny osebedo ka golo ni kong'o ma chik ok opuodho osemedore e gwengego kendo keto ngima oganda ahinya to rowere e andaki. E kinde apedhano obila ne omako ji 2 ma itudo kod ohand kong'o moko makoch ka komanda mar obila ogolo siem mager
jomatimo ohala makamano ni odhi okawnegi ondamo mager mar chik. The drink that we have arrested this evening, 139 sachets of 200 milliliters. We actually were able to jump over the fence to get into the compound, because when they realized that police officers were around this residence, they didn't open the door, and therefore we had to make our way through by jumping over the fence, and we were lucky to get the drink that's before us. Given the nature of the offense, I just want to confirm that as a county, we are putting our efforts together to see to it that this second generation drinks and even the illicit brews, Changa is a lot, and even Kangara, and I think it has really affected the county. I want to give a warning to all those families that are involved. They'd rather look for an alternative source of income, but not illicit brews, not second generation brews, because they are affecting our society. Nyakwara Mogejwanga singo nino wabobedo kawa tudore ko jafambo marwa Walter Nyambaga manitiere kama chenro maga temo reso jimanye od orofa uluar kuomgi e kar dak ma South Sea bore Nairobi dhi nyime ka ukwach kich kanyakla kod duol mochung ne weche gedo e pachoka NCA okoni gibiro kao ondamo ne joma ibiro yud kod both manyo kelo luar mar od orofano. Magitimore e kinde ma oyangore ni mana ji ariyo e manyo od orofano oruomore kuomgi ma ok ji ang'wen kaka nyo oliekore motelo. Watudore ko jafambo marwa Walter Nyambaga manitiere e kar masirano mondo mi walera kaka chenro mag temo reso ji manyo od orofano oluar kuomgi dhi nyime. Nyambaga kinyalo mana winje yo makare ageno ni intiere maber mano e kar dak ma South. Kinyalo mana lero no ni nyaka sani chenro ochopo kanye mano mar reso jogo ma odno ne odino kata ne oruombore kuomgi. Nyambaga. Markamano Nyakwara Mogejwanga pod wantiere South Sea kama chenro mar reso jogo momoko e bwo orofa mano lwar piny kende dhi nyime. Kata king'iyo bathe ka endi biro neno ka nitiere kod tingni motegno mantiere kaendi mosebedo katemo kolo moko kuom chuma kanyakla kod waya to kod matafari mane olwar mane dhi e kinde mane chenro makama endi osebedo ka dhi nyime kod kidienje opogore opogore kata sekta ki bayo wang'inye kod Mogejwanga biro neno ka nitiere kaendi wan kod tingni to kod lope moyidho kamano e orofa nogo ma osebedo ka koro kelo midhiero mapek mokalo. Bende biro ng'eyo ni dakika mokalo ne wan kod jatend migawo mano Geoffrey Ruku mane olero ni chenro duto biro dhi kare, mak mana ni olero ni maromo ji ariyo magini chukdar mabet kanyaka chop seche gendi pod omoko e bwo ot molwar no endo, ok ji ang'wen kaka ne oselieki motelo. Wacho ni sirikal temo duto mar neno ni familia go oresi. Bende odhi nyime kod lero ni dhano obed kod orwa kendo kik liek weche moko manyalo kelo kuyo ne chuny familia kalore kod kaka weche osebedo kapilore ni nyalo bedo ni ji ang'wen mabet ka seche moko kaendi. Olero ni mana ji ariyo kende mano tok rango kendo nono wang' dede kod jolony kendo puodho ni ji ang'wen kende mane bet ka seche moko nyaka chop seche giendi pod odong' ka pod ifuaro giendi. Machielo kendo en ni kalore kod sectors mag piny owacho kod duol ma rango chenro mag gedo pacho kaendi, olero ni ne en orofa 14 ok 16 kaka osebed ka ilieko motelo. Chenro ni koro dhi nyime ka giseche giendi duol marakore kod midhiero monyiedhore ma director mare en Ochieng bido sechopo ka endi loso kod ute fwambo deka mokalo mwacho ni gin gichiegni kata gisetimo nus mar chopo kama igeno ni ji ariyo ma nyaka chop seche gendi opondo pod omoko e bwe kaendi koro ginyalo chopo e kare. Mak mana ni piny owacho se dhi nyime kendo neno ni apisas mag Tend County, apisas mag duol marango chenro magedo pacho ka kendo puodho apisas mago mag
NDMU kata National Disaster Management Unit bende ochopo kaendi karom gi mar neno ni gitemo duto maginyalo mar reso jogo mapod omok e bwe kaendi makmana ni nyaka chop seche giendi oyangore malong'o ni gino ma bende gibiro timo neno ni ok gideko ka gichenro mar neno ni kata mana kony ochopo ne familia e yono makare. Nyaka chop seche giendi nitiere jogo mabiro chopo kaendi ma bende gi seche giendi dhi nyime kod neno ni tingni omedi kendo lwasi bende obedo makare ma ok odeko kata matin kalore kod kaka chal. Koro magajwangi na mondo awegi kanyo nikech nitiere weche ma pod dhi nyime kaendi ka luore kod kaka chenro mar reso oganda osebedo ka dhi nyime kaendi ka bende wacho ni moko kuom jogo mane dhi nyime kod gero kata dhi ataro mar chike magedo mane ochiw bende kori biro fwar mokalo mondo mi kawnegi okang' mar chik kotenre kod dhi ataro kod chike matayo gedo ni osemigi siem e tielo mokwongo, tielo mar ariyo, tielo mar adek to pod ne gibedo mana gele nyaka koro midhiero maketo kod mani owuok. Jaod bura Malang'ata Felix Odiwuor achiel kuom jodito manochopo kaendi ka singo sir margi kendo neno ni okenge duto okaw kendo kata na jodak mantiere kaendi bende obedo kod kwe. Aluore ni ne nitiere moko kuom jogo mane osebed ka igeng'o gi kaendi. Abro loso kod jata tije kata jalno mosebedo ka dhi nyime kod neno ni lwasi bedo makare, director maduong' Duncan Ochieng ka oponi seche moko kakia Duncan machini Ramogi TV to chenro dhi chalo nade nyaka chop seche giendi. Erokamano ahinya. Nyinga iluongo ni Dr. Duncan Ochieng. An Assistant Inspector General mar Police kendo an Director mar National Disaster Management Unit. Kaluwore gi chenro madhi mbele kaendi, sani koro an Incident Commander mar ot manyoluar ni. Chenro mantiere en ni mondo wayud ji ariyo miwacho ni nitiere ei odni manye rito odni nyege lwar. Sama nye ot olwar nye notieno sa 10 ma piny eru godo nyoro. Koro nye wachopo kaendi wan gi joma manyo jomolal ka koro ot molwar no endo, wan gi equipment, wan gi all the agencies ma are responsible for the rescue, and so far wase make progress maber. Wan almost halfway, wabro yudogi kamano. Kono yena muda penji ni kae kinde ma midhiero maketo kod magi oyudore, kau thuolo maromo nade kata mondo mi utem yudo iwacho ni mwandu mag piny owacho familia seche moko sechopo kuomi to gin gi lit machalo nade to wote mane minyalo bedo kod go kodgi. Sama masira makama otimore, dhano nyalo dak kuom seche makalo 72 ka ok ochiemo ok otim anything, to ahinya ni wasega yudo jomoko kata bang' ndalo 5-6 chenro machalo kamagi endi. So waonge luoro ni wabro yudogi, bro luore gi kaka wayudogi, but ok wanyal wacho ni gisetho kata gi ngima. Gima wang'eyo ni pod gi ngima kendo pod wamanyogi. State mabro yudogi godo bro depend. Yes, nikech samoro ng'ato gimoro ok ohinyo kuma entiere no endo, to pod wanyalo yudogi ka gi ngima kata bang' ndalo 5-6 kamano. Kakoro watieko, nitiere okenge midhi kaw ne ute ma seche moko ng'aore malo odwiny kata ute ma bende gero mokalo kiewo kopogore kod chike moketi mar tayo chenro magedo? Nitiere migao mang'eny madil gi weche mag gedo sana sana e Nairobi kendo gisechopo kaendi. Wang'iyo ni mondo ging'i ute te migero kendo mok gere yo makare gidhi chungo, nikech ute mang'eny oseyud ni gera moko lu kako ndiki kata kaka nogorgi. But migao go endo bro timo gima dwarore, kaeto koro sirikal bro ng'ado bura kuom chenro monego tim ei Lang'ata constituency kata ei Baro ma South ni kata ei Nairobi te Kenya mzima. Chenro bro bedo nikech wan gi those agencies mosechopo kaendi kendo gitemo ng'iyo kata kaka ute gi noger, kano noriw simiti maber gi kokoto, mago gidhi ng'iyo ka chumbe manotigo ne gin chumbe mabeyo,
then bang' mano endo sama wang' operation ibro rumo to wabro miyo jopiny report kare ka jogo bosemiyowa report. Thank you. Koro Magajwang' agomba kako director maduong' ma ochung' ne chenro mag midhiero ma seche moko gore mano Dr. Duncan Ochieng' osemiyo ler. Koro yiena mondo aduok ni chenro ni endi nyaka e studio mondo idhi nyime kod yudo weche manyien kaka nosechan kachiel. Erokamano ahinya Walter Nyambaga ka intiere e kar dak mano ma South Sea bore Nairobi ka med mana luonwa chenro makamano kalo ni podi waketo nyong'ong'a mar neno ni ji ariyo ma odno nodiyo e kinde mane oruombore piny to ibo bed ka igolo sadi mana kaka iwinjo kanyo olenwa ni nyalo yudgi kata nyaka bang' ndalo 5 to luore ni bo bed ka iyudogi e yo machalo nade. Kata kamano wakwayo mar mondo mi okas chenro no mondo familia ma johera gi odno nodiyo obedane gi kwe bang' yudo johera gi mane odno odiyo. Nyakora Magajwang' yiena mar mondo mi akaw yuyo marindo gi sani kaduogo to wadhi mbele kod weche manyien mag migago. Tunajiona ngapo hivi peremende unafikira wewe ni peremende ya kila mtu Sema shida yako kitamboni mbaya. Viusasa brings you a new and exciting series, Monica. I'm Monica. Pleasure to meet you, Monica. Monica is a stunning woman from modest beginnings who dreams of a better life. Ubeba maji mtaani. Gonga na mtungi. Wewe ni mtaini lakini dangerous. Her world changes forever when she crosses paths with Bob, the charming heir to Governor Robert Jira's fortune. Actually, call love at first sight. Don't miss this captivating drama, Monica, only on Viusasa. That move can cost you your teeth. Ich lach nonego okal tako. Matiende ni bedo gi miluma mar yako mang'eny nyalo kelo rach. Would you like to work in Dubai or Saudi? M-Ajira is connecting you with top employers in these and many more countries. We have openings for jobs as taxi drivers, bike riders, cleaners, security guards, construction, and many more. We offer full recruitment support from application, placement, and guidance on visa processing and onboarding. To apply, visit our website www.m-ajira.com. Complete your profile and our systems will automatically match you to the right jobs. Find us on TikTok at m-ajira.digital or Facebook at m-ajira or call 0709-488881 for more information. M-Ajira, your gateway to credible global opportunities. Ya wala dos kuri si chamo pesa te Christmas tieko. Obot na. Kuri duani wa team na de New Year. New Year. New Year nasa jipanga chona suso ya. Okinyeyo mano house rent. Lado. Mano school fees. Lado. Ya tua digo se la. Niko na Magajwang. Happy New Year. Eweche mag tuke en ni tima mar Kenya mar cross country mar kilomita 10 ikore ne piema mag laro osimbo mar piny ngima. Katelo mar timno wacho ni gisetimo ikruok moromo madhi konyogi yudo midila e tukego. Tukego dhi timore Florida e piny Amerika. E thuolo mogik ma Kenya no yudo goldi e cross country mar piny ngima mar kilomita 10 en higa mar 2017. Jong'wech ma Uganda emosebedo ka yudo goldi e ng'wego e higni mokalo ka kocha mar timno Patrick Kivuti nigi yie ni wang'ni tim mar Kenya dhi timo maber kaluwore gi ikruok ma gisebedo godo.
Na sisi tuko na imani na hii timu yetu. The training has been good, the cooperation has been good, and they have a very big and they have a very high. We have a high hopes in them, and they have focused. Vile tunaenda Florida. Florida ni USA, na USA unajua kwa middle distance sio rahisi. Considering that hiyo inchi ni watu middle distance ni wazuri na huko ni kwao. Nyakwara Mugia Jwang'ero kama na inya kumbedo koda nyaka gisani machope giko marweche manyiena mag migago. Amedo kwayo ni hawe maber higani manyiena marelu fario prario koda uchiel. Ibed kodo odiochieng' maber oriti masani nyinga Joyce Oduor.